mani loso na gijafo mora Kristo wino wi romo mabende dhimbele KCC pinje mag Afrika oriwore e dwol achiel mar nyiso pinje mosedongore mondo mi ochwal negi kony mar omenda mar kedo gi midhiero ma ikelo gi lokruok e chal mar kor lwasi. Odiechieng' mar ariyo mar romono ewi chal mar kor lwasi kar romo ma KCC Nairobi, jotend pinje mag Afrika oseo pinje mosedongore kuom rem chopo singo mane gichiwo higa mar 2009. Wado ripot no ka kuom jafwambo marwa Kristo wino. Kowuok milambo nyaka nyandwat, pinje mag Afrika oriwore kanyakla mar chopo lek achiel mar soko wang' pinje mosedongore ewi midhiero mikelo gi lokruok e chal mar kor lwasi. Mohewo jodito 20 mag pinje mag Afrika ogolo duondgi ewi rem mar pinje mosedongore mar miyo pinje modhier kony mar omenda mar kedo gi midhiero ma ikelo gi lokruok e kudho mar kor lwasi. Africa continues to carry the burden of rising temperatures, despite contributing the smallest share of global greenhouse gas emissions. We cannot just keep talking about it without doing what is required to fix the problem. As we head towards COP28, we have to raise an African voice on the establishment and capitalization of a special fund for Africa. I urge everyone at this summit to exercise bold leadership and contribute to our efforts to reconfigure global markets and international institutions around African aspirations and strategic goals. Mabiro kalure gi rem mar pinje mosedongore chwalo pok mar omenda maromo $100 bilion higa ka higa kalure kod ogirimiti mar 2009. That amount is not enough because Africa alone requires over $3 trillion to enable, mitigate, and adapt to the climate change. I am also calling on donors to double adaptation finance by 2025 and for all parties to transform the global goal on adaptation from theory and text into real action and tangible results. Omenda makamano onego beni tiyo godo kod pinje modhier e kedo gi midhiero ma ikelo gi lokruok e kudho mar kor lwasi ma ikelo kod iro mochido mag carbon. Report mar piny mangima yango ni pinje mag Afrika osemana yudo omenda maromo $86 bilion e higa mar 2020 ka ipimo kod $100 bilion mane onego beni giyudo higa ka higa kowuok e pinje mosedongore. Jagoro maduong' mar riwruok mar piny mangima Antonio Guterres owacho ni tiere dwaro maneno ni pinje mag Afrika oyudo pok moromo kalure kod winjruok mar 2009. African countries that face disproportionate burdens and risks arising from unpredictable weather patterns, particularly prolonged droughts and devastating floods at all levels. Africa suffers to a great degree the worst impacts of the climate crisis, and it is essential that every country step up to help other nations, and particularly Africa at this point, in order to be able to adapt to the climate impacts. And the largest emitters must lead the charge in line with my Climate Solidarity Pact and Acceleration Agenda. Atamalo 85 mar kethruok mar kor lwasi ikelo kod iro mochido mawuok e pinje mosedongore ka pinje mag Afrika to chido kor lwasi gi atamalo 4 kende. Korka kore, jatend piny Kenya William Ruto opako pinje mag Afrika kuom loso kod dwol achiel ewi midhiero maggi. When the global stocktake is released, there will be another opportunity to test our courage and resolve by asking each other hard questions in the spirit of fashioning the new way to achieve rapid improvements. E kindeno, riwruok mar Pinje Jo-Arabu osingo mar miyo pinje mag Afrika kony mar omenda maromo $4.5 bilion e chenro mar loso teko maler kata green energy.